Thank An gima nyalo kono osiepna ng'ani ni osiep Ondiek ni ok anyal pingo dream mare mar dwaro president. But Kata bedo gi chama kata machielo. Bedo gi chama machielo. But anyalo discuss in kidwaro president Ombija, to ok anyal discuss Ondiek. Ondiek samoro agent mar ng'ato. En owuon kata kidhi kode e ode mipenje to Ondiek in gadieri mar dwaro president. Ka notamo Orengo, notamo Orengo notamo group Dalmas Otieno gini mondo gi manage chama mar Luo Nyanza mondo gi penetrate. Koro Ondiek jamani ni koro wadwa chako discuss Atimora nade? wadwa chako discuss Ondiek no Ondiek dwa lawo chamb Raila in Luo Nyanza ma joluo lo lo Atimora Ondiek. nade? Aparo nitiere kanisa moro moleme Idwaro ang'o? kata jomoko madwa kete dwa kete nyathi misa gi moro mondo oyud gimoro ma bende ni sawa. Wayie ni iyaw marino iyud gimiyudo nikech piny kar ka en interest samoro iserve interest ni kata idwa serve interest mar ng'ato ka in be interest mari nitie kanyo. Kar ka ema nyocha in jauda kendo igo malich. Ang'o motimore? Nikech samoro nyaka wadonjo e broad base ni pok watieko kata higa. Ang'o motimore miringo inyisowa sani ni nadwa nyisou kawuono live TV ni an onge tenda manatimo, onge UDA mane miya gimoro kata nini. Anyalo paro kibiro ira ibiro nyisa mondo wa join UDA ka wantiere e campaign mar IEBC kod cost of living kode ni te ne ler. Seriously, wuoche ni ne ler. King'iyo kawuono gi ndalo cha opogore matin. Opogore, ah, Iwacho ni wuoche opogore sani. Opogore sani. Sani kata wang'i ne ler In ema kabisa. jo ODM oketi nikech. Wanyisi. Ah, pok otieko. Pod gaucho pod nie pache. Ndika ndika piny, ndika ndika piny. Sani ok gin kaka ninjia kata mafuta chal ni odok piny. Ai, ai, ai. Ineno? Koro an gima anyalo koni, Ondiek samoro bedo gi kiongozi achiel ma ji luwo ok omino ni jowa ofuwo. Jaluo, history mar jaluo en ni ne giwacho ga ni ati ni awende ok we yiere, awende luwo mana yiere. Wan kuom sani ok ni Raila Odinga ne nyalo morowa kila ng'ato. Kata mana e kanisa Yesu Kristo wadhi pile kanisa to nitie jomoko gwedh kila siku to pod wadhi kanisa. Ineno? Koro an gima anyalo wacho kuom sani eri kuom rowerewa ma joluo te ni kuom sani kata Raila Odinga nyalo bedo ni ok timnwa kaka wadwaro, but mano e wuonwa ma nyaka walu kendo nyaka wasir. Ineno? To nitie gimoro achiel ma Kennedy wacho ka maber dwa nawinj ane ni riwruok mar ODM gi UDA ni okelo akwede koso okelo riwruok un kunene? Okelo nitiere joma feel ni nitiere akwede mag joma wacho ni okelo akwede gin mana joma wuok central, but kuom jowa gima anyalo wacho ni jowa leaders magwa ma momi nafas gimonego gitim sani ne rowere ni mondo gi make sure ni gi empower rowere kendo gindik rowere nikech generation will change. Kik gikaw generation marwa ni giket e generation mabiro mawuok e university motieko school. Jogi gin nitie gik ma ok nitie gik ma gikia. Gin gidwa ng'eyo osiptal, gidwa ng'eyo kaka gidwa yudo tich, gidwa ng'eyo kaka giyudo school fee. Ineno? Koro an akwa mana jowa moseyudo tich e sirikal ni gi make sure ni gi empower jowa. Ka ok gitimo gino to gibiro bedo shock nikech king'iyo kata mana king'iyo kaka sani gik miwinjo ni vijende go ni mapanga le mapanga le macha en zoezi mar 2027 vijende gi biro lawo ji ma serious. Ineno? King'iyo kidwa ng'iyo ni vijende nigi kech kendo vijende kata vijende manye go ji kata mana e rally kuondegi ng'eny gi ok gin vijende mag jorabuon, gin joluo, en Kisii, en Muluya emanye ma kata ng'ato e mbele president nang'o vijende gi nigi kech. Koro nawacho ni riwruok mar baba gi Ruto ni mondo make sure ni obed riwruok ma kik obed malo ka kende but obed riwruok madhi nyaka piny. To dhi piny ok en mosruok namosora gi jarabuon kata namosora gi jagot ma Ruto. Hapana, en ni vijende wa gi mondo oyud gima timo ka gimiyo gi amiya hopes kendo to 2027 Ombija koni ni ok odhi bedo ok kata ni Ondiek dhi chako chama ok odhi bedo mayot. Adhi yombo. Ineno, ok odhi bedo mayot. Koro an mane makwayo nikech amba kijana sama vijende moko neno ka Gaucho moso baba Gaucho ni e rally moro fulani nitie kijana moro maneno ni ati Gaucho nigi pesa kata Gaucho en ochiemo maber wan ema wahinyore. Ineno? To nitiere gimoro wacho ni kik igol duk mane odu. Duk mane odu itimo ang'owa? Iumo. Lakini adiri mantie nikech gima timore ma onge vijende ma umia Nairobi kama lo joluo. Onge liel mabudho Nairobi kama lo lend jaluo. Jaluo kotho kawuono gi Kisii gi Muluya. Muluya gi Kisii gi jaluo biro bedo dwe kichango igo thum gotieno e liel Nairobi ka. Ma bende sheria noseket ni thum ok onego igo nyaka saa 4. Koro jogi dwa choko liel nang'o? Jakisii mawuok godo be ma piny kuchocho choko liel one week gisetero liel dala. But magwa budho nang'o? Waonge ng'ama empower wa chama mag joluo mantiere kamoro amora onge ng'ama empower. Mano emomiyo wacho ni joma chalo Mbadi, Opiyo Wandayi, ng'a gini, gi empower jowa. Shida mar jo ji mang'eny gilalamika ne baba kende. Baba kawo tich to pogo ne ji. Jogi kosepogo omiyo governors, omiyo ji senators, omiyo ji MPs. Jukumu mar jogi eki en mondo gi empower jowa. To jogi gin gitimo kang'o? Ka gin ka sani to ka gibiro e media kaka to gisifu baba to girito ticket kaka idwa migi ticket. An akwayo kaka kijana mantie close gi baba tang'e gima dhi mbele. Gi make sure ni gi empower jowa. Ka gitamore ma ok gi empower vijende wagi to dhi frustrate gi 2027 marach. Okay.